Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jatend Kich ma Nakuru Samuel Ngeiwa kaachiel kod apisa maduong' mar Lake Nakuru National Park David Oyugi ne ochopo e nyim doho ma Nakuru kaluwore kod dwaro mar dono mondo giduok penjo ewi lal mar jalupo Brian Odhiambo. Doho nonyiso jotelogo mondo chiw Brian ka ongima kata okel ringre ni ne onege. E nyim doho ne gibedo kod pek mar duoko penjo mane okinde odironegi ewi lal mar jagono manyaka sani pok oyudi. Cynthia Nyango miyo ler. Ndalo 13 bang' lal mar Brian Odhiambo, min gi, jaode, joked ne ratich oganda, okinde kod jodak ma Nakuru ne ochopo e doho mar Nakuru mar winjo duoko ma apisa mar KWS kod nyawadgi mar okwach kich chiwo ewi lal mare. Achiel kuom geno margi ne en ni jotelogi ne dhi chopo e doho kod Brian kaka doho ne ochiko. To kata kamano, geno gi ne ogore Luanda e kinde mane gineno jotelogi maonge wuodgi. Samuel Ngeiwa kaachiel kod nyawadgi David Oyugi ne obedo kod tich matek e lero malong'o kama Brian nitie, bedo ni ne ging'eye kapok ne gimake kod gima omiyo ne gimake. E duoko margi, ne giwacho ni ok ne ging'eye kinde ma giwacho ni ng'ama ne gimako ne opusore kendo oringo lal. The suspect who escaped was not yet processed, my lord. Yes, my lord, I confirm we did not know the person who escaped. Joked ne ratich oganda to kata kamano, okwaya apis mar ogai mar jomin buche mondo odonjre e wachno kendo konygi yudo Brian kama nitiere. Giwacho ni kaluwore kod ranyisi ma onenore e doho, achija auchiel ma itudo kod lal mar Brian onego donjnegi kod ketho mar ndicho kod ageta mar nek. So we are appealing to the Office of the Director of Public Prosecutions to look at the evidence that has been presented before them by the DCI and to consider the recommendation to arrest the six and charge them with abduction with intention to murder. Ikinde mamin Brian to ne neno machunye ol kendo ni kod paro mathoth ewi lal mar wuode makayo ma osebedo ka konye yore mathoth. Jodak ma Nakuru e kar dak ma Manyani Bondeni ne okwa mondo bed kod horruok e kinde mabura no dhi nyime. Kwa upande wetu tunaona mbele ya ile evidence imetolewa leo, it is very obvious ya kwamba KWS kuna vitu ambaye wanaficha. Nitaendelea tu kuomba kwa unyenyekevu tuwe watulivu tena wiki nyingine mpaka siku ya Alhamisi. Jang'ad bura Julius Nangea wacho ni owinjo neno duto mochiw kendo chiko tarik 6 dwe mar 2 kaka odiochieng' ma obiro chiwo e ng'eto mare. In a week, because of the importance of the matter, the next week the court is prepared to give a ruling or directions regarding that application, having had the first and second respondents. The next Thursday, so that I have exactly a week, will be the 6th of February. Let's make it at 11:30 a.m. Cynthia Nyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia Nyango, nyakwaro Ramogi.